Ogai mar obila Douglas Kanja kod nyawadgi ma ofwamb kich Amin Mohamed okone komiti mar od bura mochung'ne arita kwe ni maromo ji adek osemaki. Ariyo oseyawonegi bura kapaka achiel moting'o jatend migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria ipedho kod obila e wach puko taka e log tich mar Kenya Power mantie ot mar Stima Plaza juma mokalo. Jafwambo mar Walter Nyambaga ne nitiere komiti no kendo miyo mathoth moting'o penjo mano othungo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. The Inspector General. Nyim komiti od bura mochung'ne arita kwe ka ema obedo malit ni ogai mar obila Douglas Kanja, jatend ofwamb kich Amin Mohamed to kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ewi wach taka mane opuki log tich mar kambi keyo teko stima e Kenya Power mani Stima Plaza Nairobi. Good morning, Chair. Good morning, honorable members. Bang' komiti kundo Kanja kod penjo mago kenge mosekaw kod lipot mar nonro ewi puko taka e Kanja olenge ni Amin Mohamed mane olero ni maromo ji adek osemaki to ji mamoko ariyo oseyawnegi buch ketho. Whether the National Police Service was notified of the incident that occurred at the Stima Plaza and the specific action taken to investigate the dumping of the garbage. I immediately directed the Director of Criminal Investigation, the DCI, to promptly initiate investigations with the objective of prosecuting any individual found culpable of any offenses related to the matter. Amin okonegi manyo ji mamoko 11 moting'o apisa maduong' e migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria e kinde ma Johnson Sakaja bende olero ne komiti no ni tend kaunti ma Nairobi osemako ji ariyo kendo nonro pod dhi nyime. We shall, Honorable Chair, expand the scope of our investigations, and we are hoping to interrogate by today Geoffrey Mosiria, who is the Chief Officer Environment, John Malawi, the Director Environment, Tyrus Njoroge, the Chief Officer Revenue Administration. Sakaja kod Kanja okonegi kwayo ng'wono kendo kuong'o tim makoch mar puko taka kanyo. Kata kamano okoni ten Nairobi ni ok ochoro ng'ato e kata obedo ni nitie ywaruok e kind KPLC to kod Tent City Hall. The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong. It was something not sanctioned, Chairman. It is something that the government does not do. And so on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi. What happened on that day is barbaric, is unacceptable, it is criminal, to say the least. And that should never ever happen again in our country. Ewi gima dekel puko taka log tich mar KPLC, Sakaja yango nigi bandho kambi teko stima mar KPLC pesa maromo bilion 4.9 mapok gichulo, to kambi teko stima no bende okonigi bandho kaunti ma Nairobi bilion 1.9. Wi kaka PLC tiyo kod agoko, jatend ofwamb kich Amin Mohamed bende oywak e nyim komiti no ni kambi mar keyo teko stima KPLC ne oseloro negi stima e log tich mar ofwamb kich ma Kiambu Road. I personally went to Kenya Power and I told the MD and the team there, we are both government. I feel you owe me more than I owe you. You can't just come and switch off lights. Sometimes, last Honorable Chair, I remember KPLC switched off power from DCI headquarters with all our guns and with all our firearms. Kamiti mar od bura mochung'ne weche mag arita kwe osoko wang' kambi teko stima mondo wetiyo kod tok moruodho chwalo tije mage. Kamiti no okone kambi teko stima mondo many yore moko mag kod ngadho mamuol mar chwalo tijgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Laro mar od bura, Nairobi. Mago mag siasa jokanyo e duond bura mar ODM